Okinyi makawuono nitiere wach mane dwa medo Evans Okeyo kachiel kod pachi kotudore kod ote ma nyako Ramogi Joang cholono. An Erick Okeyo, Evans Okeyo en omera matin. En ben janonro, en janonro. Adwa chako kawacho ni ang'eyo ni obila nitie mabeyo. Omiyo bedo ni wawacho ni Lagat rach ogwetao owuogi oter ong'adne doho ok nyis ni wawacho no obila richo te. Nitie bende mabeyo. Nitie mapod nye nyalo wacho ne talam gimi wacho ni ok wadhi timo. To adwa nyisi ni nyicha yudo thuolo mar neno CCTV mar Mbagathi Hospital. Kani neno CCTV mar Mbagathi Hospital, onyisi matok polis kariembo mos kama toka oting'o mia hamitere arus wuon girito mbele itero. Noken matoka moting'o jalno mohinyore midwaro ne ni mondo yud thieth piyo piyo ming'ado go line. Matoka chako chung to bila mane ni iyo chako wuok ya wuya dek gi chung giwuoyo mos kasto moro go simo kendo gichak giwuotho ka janyuol moting'o nyare tero ne wuoyi manyochike kend ng'ato to ni tok gari ka kendo gino chak nyiso ka giwuok gi troli gidhiro mos ochalo mich mar arus tidhi wuod ng'ato makaro gisenego. Emomiyo anawacho bende king'iyo National Police Service Commission Act, because mane employer mar police, National Police Service Commission Act, onge gi gimiluongo ni stepping aside. There will either be an interdiction or retirement or dismissal that can be initiated by the commission. But in this circumstance, the president is the commander-in-chief of the Defense Forces of the Republic. He is the chair of the National Security Committee. He is a symbol of national unity in the interest of returning confidence, a service. Eliud Kipkoech Lagat's time as a police officer has come to an end. Jatend piny nigi teko mar golo Eliud Kipkoech Lagat e office. Then commission bro mana ratify teko no engo kilnie bathaka. Onge gimoro e police stepping aside ni entie mane siasa. Minister moro oluong nyinge e mibadhi moro ni na step aside ndalo matin to samo step aside no to be pod nero ka pod be na minister to kinyo duogo. Police onge stepping aside. Police ntie interdiction ere signal mar interdiction mar Lagat. Aneno ka Walter Konyony ka wuok Homa Bay bende ngisa penja kae kata penjo be uparo ni en kare mondo Lagat ma wuok e tich keto ng'ama tiyo kare. I heard Lagat saying that his duties will be done by his deputy, Erick Okeyo. Okineka kata mano is wrong. Mano bende okne kare. Onego bed ni Lagat obedo interdicted. Ang'eyo ni samwa bedo kae ni Police Service Commission poko bedo properly constituted. Nyotim advert manyien mar jakombgi. Koro jakom pod gionge go, jalup jakom bende pod gionge go. Koro ok gin quoted. Nyiso nang'owa, the president gi National Security Council nyalo exercise jurisdiction to gigolo Lagat office. To Lagat ka ogole office to National Security Council kata gi president appoint one of the senior officers, one of the 8 regional police commanders, tike to bedo acting DIG. Mane ka odhi wuok na dier Lagat wuok ng'ato donjo. To ok bed ni Lagat okawo principal deputy ne miluongo ni Patrick Tito. Ni Tito en ng'ama koluongo to chikore achika. Ok onyal wacho ni koro mako kare. Ka wan to wayuak ting'e ni watieki Joyce. Ojuang ena mach mochinyo monde kendo dhi mbele. Nyithind ji mathoe stesendo police Kenya mangima kae kata jogo mimaka to thoe lwet obila ging'eny.
ni neno kata nyathi manomak gi jo KWS Nakuru, nyathi miluongo nodhiambo jalupo cha, donge min gi jaode neno mana ka joka dhi kode ni ni mawa dhigo. Iwinjo gima giwacho ni le nodhi ochame, le nokawe ei matoka mar jo KWS modhi mochame. Omiyo gigi timore to ochopo sama wuon piny nyaka wuoga motegno nyose oro kony mare ne jaduong' cha. Kony gi kata waor ne jaduong' ni pesa di ok dhi duoko wuode, ok dhi duoko chuor nyathi manyako matin cha, ok dhi duoko wuon nyathi manye go opira gi Erick Omondi cha. Pesa ok nyal duoko ngima moselal. Omiyo manyaka chwere gimoro, remo monego chwer en ni Lagat obed ni wuok e court. Kata sani Lagat pod odak DCI headquarters ema ode nitie. Koro ogweta onang'o to pod odak e kambi mar obila, pod irite. Okogweta o step aside. Stepping aside no Onge Police Service Commission Act. Wakwayo wawacho ni mondo nere ni ok tug gi pach jo Kenya. Lagat mondo ng'adne ogole apis odhi okaw kes e doho. Adwa ni wakaw yweyo moro madundo ka waduogo